Kawe manyani jagoro maduong' e migao mar arita Dr. Raymond Omolo osingo majiwo arita kwe e gwenge mag Kuria. Omolo ne wuoyo e gwenge mag Kuria East kama nochope e rango kaka chenro mag dongruok mitimo kod piny owacho mamalo dhi nyime e gwengego. Jojuma nigi mathoth. Singo mogol ko jagoro ni migao marite pacho kae obiro kalwe kod ywak manogol kod jodak e gwego mag Kuria East kaachiel kod moko josiasa e kaunti ma Migori maywago rochruok mag arita kwe e gwego mag Wetembe kaachiel kod Ng'ata Baragoi ma odetong kaunti ma Migori kaachiel kod Narok. Wanafanya mambo ya kutumiza wananchi kwa kuwapiga kwa risasi. Mimi nasema uongo ama ukweli? Namba 2, kile kituo ambacho kilikuwa hapo Makanambi KKCU kimehamishwa kwenda Ng'ata Baragoi. Kimeacha nafasi hapa Makanambi, loophole ya wizi wa ng'ombe na kadhalika zinapita huko. Shida ambayo iko Wetembe kwa kweli na Wakipsigis, mtu ambaye anaweza kusaidia kutatua ni PS wa Interior. Ndio maana amekuja hapa. Dr. Molo mane wegego ma Kibaroti e subkonto ma Kuria East kama ne yawayanga chenro mar pi ma oger kod piny owacho ka okalo kum Lake Basin Development Authority ne osingo ni piny owacho dhi kitarita makare e gwego ma Kuria. Na nataka nihakikishie hawa wazee wenye wamezungumza hapa na kiongozi wenyu kwamba kama serikali kuu, mambo ya usalama ni mambo ya muhimu, kwa sababu hatuwezi kuwa na nchi yenye maendeleo bila usalama. Neo ji oganda bende kuro time chiegni kod tendarite kwe mar tego jigo magarite kwe e gwengego kaachiel kod gwenge mamoko. Wach makama osir kod gavana ma Migori Ochilo Yako. Nataka kuhakikishia wakaaji wa hapa Kuria na wakaaji wa Migori kwa ujumla kupitia ofisi yangu, tukiteremka chini mpaka ofisi ya chief na assistant chief, hii mambo ya usalama tunatakikana tufanye kwa ukaribu ili tusipoteze maisha na mali venye imekuwa hapo awali. Amani ni kitu muhimu, upendo ni kitu muhimu, kwa sababu kama hatuna amani na upendo, ile maendeleo tunajaribu hapa haitatufaidi sisi. Kwa hivyo mheshimiwa, ndugu zetu na dada zetu wa Ntimaru wako na shida kubwa kabisa, hata kina mama na watoto hawalali kwa nyumba, na mimi niko na tumaini kwamba serikali itaangalia mambo yao. Koko mos bedo gwego ma Ng'ata Baragoi kaachiel kod Wetembe e tong'no mar kaunti ma Narok kaachiel kod mano ma Migori osebed ka itudo kod ywaruok malo ka bende piny owacho dhi nyime kod keto kwe. E kinde limbe mare ne gwego ma Kuria e kaunti ma Migori, Omolo bende ne olimo chenro mag dongruok mopogore opogore ma itimo kod piny owacho ma oting'o kar gedono mar pi mar Nyamache mod subkonti no ma Kuria East. Jagoro maduong' e migao mar arita bende ne owacho ni piny owacho chwalo chenro mag dongruok mopogore opogore e gwego ma Kuria kaachiel kod kaunti ma Migori mangima. Kushukuru idara ya Lake Basin Development Authority kwa hii kazi wamefanya ya kuleta maji kwa hii shule. Na hii maji haitasaidia tu wanafunzi wa hapa, itasaidia familia zote zenye ziko hapa kwa karibu. Haya yote ni mpango ya serikali kuu ya Mheshimiwa William Ruto, ili wananchi wapate kusaidika kwa mambo ya maji, vile mambo ya elimu na mambo ya afya. George Juma, Ramogi TV, Migori.